gi jogi ng'wej ni nyaka giringi ng'ene sirkand ni ne ok en mar Azimio Mbadi odonje gini to ntiere Kenya Kwanza manifesto margi ma William Ruto nyaka implement better makata ka Mbadi odonje to ntiere kuonde moko makata onyalo gombo ni mondo obed kako onyalo dwaro no bedi ok nyal timore nyaka tim kaluwore gi dwaro to gi manifesto mar Kenya Kwanza mano en gima number 1 mar ariyo samo dhi chiwo estimates gi kuonde manyocha no mulo jopiny ka ing'eyo ni mana kaka wacho ni gini en kor siasa ntiere gima luongo ni misinformation ma jomoko bende rito oko ka mondo wuogi chien ka chancha na Mbadi wacho ni jomoko se wacho kiana ang'o dhi bedo tax foreign remittance omenda maya oko mabiro ka 18% jomoko nyocha no sechako kelie propaganda moro koro propaganda ni igoega ni ntiere joma dwaro capital mar siasa weche mag payslip ma wawacho ka ntiere joma rite to mae mamiyo Mbadi nyaka ng'eni clarification mar information madhi wuok kacha ere kaka omigi jopiny ma jopiny oyudo gima winjore nikech ing'eni motelo kata kar dhogi kanyo no Rigathi Gachagua ne temo ka gimoliere wach mar ni okoa payslip mano was the rallying call to inyalo paro kanyo akeni niga mokalo ntiere amendments moko mane nochako tim yes no tim e dwe mar 11 kama anyama ne mulo weche mag affordable housing gi konyo payslip nikech inyalo paro ntiere cap mano ket ne ngama chamo nus million kadhi malo peicha ne obedo to 35% to ntiere kaka relief moro kanyo serikal no biro okete ma ntiere kaka ne gikete ma king'iyo kaka gikawo ginene kaka gikawo weche mag affordable housing go fungruok moro ne idwa duogie matin koro serikal ng'eni bende wachomo yiero ntiere joma rite with misinformation koro biro luore ni to migawo gi piny owacho olero weche gi nang'o ma ok jo afungo ka oringo godo monde yani kana finance bill mokalo ne ntiere weche ma miriaba mag thoth ntiere gik mabeyo mang'eny mane ntiere finance bill mokalo to mak mana ni kaka ne gilero weche nikech ne gidwa bire ga goko ne gibiro gi wach mar utadu ubiro timo ang'o William Ruto kaka ne keto ga gimoro ni mochuo e wiye no to wang'i no yudo ka piny odwa ingo ne mogo koro paro ni mentality no nyaka Mbadi nyaka piny owacho koro biye yor mbola mar lero ne jopiny to ka giweyo ma samoro achudhe to gi misinformation oringo dhi mbele nikech kae bende capital Gachagua gi joge dwani mondo gikaw Kalonzo gini bende rito nikech mai kama girite tibiro neno kikete ni to siasa choko ni ma kama omedma ma inyo koni koro nyaka gibolre ma giler ne jopiny gigi to machielo mwaparo ne Mbadi bende ni lero ne gigi oken mana kuom loso rally kende ntiere lony mang'eny mag nyasani ma bende nyaka gitigo mondo jopiny onwang' the right information ok gite manyalo biro dhi KICC kacha mondo mi odhi ochiw pache mondo mi ginwang' ni to ere kaka mana kaka wacho ni the devil is in the details misinformation masa moro nyalo wuok ka gi kab gi ginade magi make sure ni japiny onwang'o wach mowinjore to gi kaka chal mar wach ntiere erokamano ahinya ang'eni chieng' cha ne wang'iso John Mbadi ni gimiluongo ni strategic communications en very key ne sirikal moro amora idwa wacho wach moro olerna mana ni budget and appropriations mar atandi ema dhi timo